Odinga en jatelo ma jasiasa ma osebedo e siasa e Kenya ka molo ji duto. Ji mang'eny wacho ni Raila ok pok obedo president, ni Raila ok nobedo president. Jawa ywak ni jakom ondhogowa. Tadwaro nyisi mago upuzi. Gimiluongo ni leadership mineno ni gima keti a leader ok en office. En ni ji adi moketo geno gi kuomi. A leader is a person man gi followers. Kipenjo ng'ama nigi ji moketo geno kuomgi mang'eny, to ji kendo ong'eyo ni ok en president, en Raila Amolo Odinga. Ma bende kiwang'o i jok man kare ma luwo bang'e go, to bende iromo aroma gi wi pi. Nikech en ema gi wi pi ma koriwo ni kaka miriwo riwo cha to ok ing'ad idhi loka. Koro Raila Amolo Odinga ka yiero ne oserumo ma 2022 ma odwaro kuma Sava nitiere ma kot odhi kaka odhino. To Raila ok go lweny lolo. Okoni ooyo, dwach jo Kenya mag services gi maendeleo. Ngima jo Kenya duong' moloyo dwache no. Sirikal mar Ruto omi kinde mondo otim gigene. To koni gitem timo gik moko 10 ma the 10 point agreement ka. Mano koni ging'i devolution, okoni mano kik we wachne chien. Okoni ging'i jok manohinyore ka, kik we wach chien. Ging'i inclusivity, kik giwe wach chien. Ging'i weche yawuoyi matindo, weche raweregi. Omiyo seche mineno tok yiero nyaka yiero machielo. Ka in jatelo maber to ok iket ji gi lweny lolo. Ji negore gi kech, nyithindo wuok e university onge tich, piny ochung' maonge maendeleo. Koro Raila nokoni ooyo, Kenya nyaka sudi. To gisude e ngegu, e line ma wachano 10 gi. Mano e gima dhi nyime sani. Ruto bende kaka president masani okoni ooyo. Kenya duong' moloyo political parties. Inyalo yudo ka jo ODM nigi lony maber e area ni, jo ODM nigi kamano. Okoni a wati ne jo Kenya e arrangement malach ma jo Kenya te nie iye. Omiyo sirikande no nitie jo ODM madongo dongo e iye. Ma kiwinjo ka Sifuna wacho kuom jogo marach, Sifuna to nyalo wacho kamano nikech orito.